duond moko kuom rowere emane kane an e rawera mogik mane oloso kane ochako achaka loso ma owacho nyinge ni to wapo mana ka obila osedonjo. To obila gi ne gidonjo tieng' nyadidek, nitie manoya e apaya ma Kisumu Kakamega mano yo Kondele, to nitiere manoya apaya mochomo Jua Kali kata Aga Canal ma Kisumu, mano nyalo dhi yo Maseno, Seme, Bondo. Then nitiere ma bende nochung' e apaya mochomo Kisumu Nairobi yo Kachok. Koro ne wan e dier akekio kata roundabout ma Kisumu dala kata Kisumu Boys e aluora ma bus park. Koro nwadhi nyime kod kelo ng'anyo gi achiel kachiel to iro malungowa kochako mana muoch mwawinjo mana ta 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 ta. Koro ing'e ni ka ochak kamano to rowere mane wuoyo ga kote noleny wadong' kae gi ja kamera gi rowere ang'wen. Ariyo ne gin manyiri, ariyo ne gin machuo. To gima nafwenyo jogi nonindo to rowere mane wadong' go ni nomoko e lawa ka giwacho ni wan gi journalist kae, wan gi journalist kae. Koro ka omona nindo, ok anyal nindo nikech ka omona nindo piny nikech iwacho ga ni sama polise odonjo kamano ka gitimo shoot out to owinjo bed ni ji te nindo piny. Ok nanyal nindo chieng'no nikech gima naneno, rowere gi ne ginena kaka okumba manyalo geng'o negi maybe kapo ni tho ne biro nikech gimoko e lawa ti giywaya ma ka omo ni anindo ni to ok anyal, giywaya koni mondo aduogi ageng' negi. Koro nobet kamano, ing'e ni ja kamera mara, jago picha to okasa nindi, nindi. Taneno ka polise be medo bayo tear gas to e tear gas ka be wawinjo muoch mar lisasi. Koro ing'e ni an odhiero wang'a. Atemo ni anyiso Simfros ma bende ne en jakel weche manyien mar odiochieng' no. To nok anyal dhi nyime kod lando weche manyien nikech koro an e akiriki onge gima anyalo timo. Aomo ni adwa nindo jogi ywaya koro ago mani eh te kaka apani jo studio bende noneno ka onge gima anyalo timo koro ne gigola te kaka nwamanyo yo kaka nwanyalo resore. Odiochieng' nanyalo wacho ni Nyasaye nokonyowa to anya kawo thuolono mar awacho ni ok en ratiro mondo mi buogwa nikech chieng'no kanya wacho nwadong' gi rowere matin. Kweth jong'anyo mang'eny nowewa kanyo kwadwa dhi achiel kachiel mondo wakel ng'anyo ma Kisumu. Kane giwuotho gidhi ging'anyo yo apaya ma Jomo Kenyatta ka gichomo kar jot mar jatend piny. Koro adhier nono ni to kama nwadong'e matin ni, ang'o ma dine mi obila bi machak diro iro malungo wang' kaachiel kod lisasi mondo mi oke ji kaendi. Nikech obila manochung' yo madhi Kisumu Nairobi nonenowa kwachako bet kaendi to jago picha mara norwako law mondik ni press manyiso ni ma ja media. An bende narwako law mondik Ramogi manyiso ni ma ja media. Ang'e ni mathoth biro bedo kwa twak Koro inyalo penjori ni to ahinya ahinya kaluwore kod lewni bende wanyana bende Walter mos ahinya kaluwore kod masira ma bende nomaki. Ang'e ni mathoth wabiro bedo kwa